mane odhi e piny owacho mar taifa. Gavana, kama koro untiere no jomoko seyo ni ugo mana mbaka e devolution conference kanyo, gima lich mawuok kanyo to onge. In kaka achiel kuom governors go, ang'o madier neno mawuok kanyo munyalo kete maino ni mae gima wawacho kaka dio governor kendo mae gima wadhi timo? Ing'eyo ni piny nyaka kuodhi, to piny bende iloso mana gi mbaka. Ka wabede conference machal ka wabede ni, nitie jo Kenya mowuok tunge Kenya mopogore opogore, man gi paro gi neno mopogore opogore. Ka waromo ei alap kata bura mochok machal kama, to koro ji pimo wach, ng'ato poro wach kako nene thurgi, pek moneno kuro, to gimaber moneno ni winjo ji otim. Poro wach ni en gimitimo dichiel bang' higni 2. Omiyo kik ng'ato ywag ni ma kinde mikethe pesa, ma e kinde ma igo mbaka, kendo ma e kinde ma ing'iyo ni to atua marom nade matende gwenge osegoyo katemo kelo ne jopiny maendeleo. Tichak ing'iyo ni to rem kata fuok ni kanye mondo winjo losi. Gavana, ntiere ngama penjo ka CPA Evans Ogutu en Migori County